Kwa Ramogi koro wadhi ane od bura. Od bura ne odhi nyime gi dayo dhoo ji mane owal e lemo mag jogoro mongirore migepe mopogore opogore. Ma en kata odoko ni doho. Neriko osegolo chik matamo komiti mag od bura dhi nyime gi chenrono. Kaka jafwambo mar owal Nyambaga lero, riwruok mar okinde LSK wacho ni lisino ne odewo mana dhoudi mamoko ka moko to ne owe oko. Kata odoko ni od bura donjo odiechienge mar adek e piedho jogoro mongirore. As a committed member of this committee, and I beg you to achiedhnade chalo ka gima omako chik mane ogol kod doho mamalo madwaro ni od bura ochung chenro mar piedho jogoro mongirore mag migepe. E barua mane ochwoyo kogno kod jang'ad buche Nzioki wa Kamau okoni mondo ochung chenro mar piedho listi mar ji 51 madwaro lemo mag jogoro mongirore kod od bura. Okang' mar doho biro kalure kod ng'ur mane ochwal kod riwruok mar okinde LSK mawacho ni listino ne ok ochopo dwaro mar katiba kaachiel kuom weche momi peke burano en rem chopo kare dwaro mar nywando oganda kata dhoudi duto e lemo mag piny owacho. Kata kamano chik mane ogol kod doho ne od burano chalo ka gima olwari alwanda kaka miti od bura nodhi nyime kod tije mar piedho jogo mane osechopo e nyime. What are you doing to attract these companies to come to Kenya? Kamiti od bura marango weche mag ohala ne odayo dho Alfred Kombudo kod penjo mamulo lai mag chiwo omenda mag jok mayuto gene piny kata hustler funds. The Kenya Kwanza manifesto is based on bottom-up economic approach and is keen on improving lives of all Kenyans, like the mamambogas, the border sector, the youth. How do you plan to optimize on the available resources within your state department to ensure that your department contributes to the achievement of this Kenya Kwanza manifesto? When it comes to youth and women trying to participate in the Hustlers Fund and what measures are in place for this, as the chair correctly says, this is a function that is within the core responsibility of the State Department for MSMEs, who will be basically responsible for this fund. Kamiti od bura maranga rita kwe motelne kod Nelson Koech yoketo Dr. Abraham Korir kod penjo ahinya to chwalo jolweny mag Kenya pinje ma oko kaka mag Somalia kod DRC. You are going in the ministry that is involved in a lot of security items. Many times those contracts are being described as items that are purchased on secrecy contract. Credentials, to Somaliland. You wanted to organize Somaliland. What measures will you put in place to ensure this kind of things doesn't happen? The goal of our policy, the goal of our foreign policy is to project, promote, and protect Kenya's image and interests globally. Kamitino bende ochiwo thuolo ne Roslyn Juguna mondo ler lony mare mar loso lwasi makare ne jo Kenya modak e pinje ma oko. You remember I will call it the Miguna situation, where you are aggrieved, you are a Kenyan, you cannot address your issues, you cannot travel. In most instances, we've seen the Chinese who have helped us put up the standard gauge railway and so many other infrastructural development. And maybe, what plans do you have so that we don't just assist Kenyans in obtaining work permits in countries they intend to work for? And before 2010, when you couldn't have dual citizenship in Kenya, then many women who left lost their dual citizenship. So these are some of the sort of gendered issues that we can speak about. Of course, we can speak about human trafficking and other such issues, again, which are gender issues. So labor and gender seem to travel together when we speak about diaspora and people in need of protection. Mitima moko bende odhi nyime kod dayo dhoji mamoko maomi gwele lemo mag jogoro mongirore. Nyambaga, Ramogi TV, Parliament Building, Nairobi.